kwayo jopuonj mbalariany masani ni ng'anyo mondo rwak twak gi sirikal e weche achiedh nade masani okwako sekta no. Jagoro mongirore bad migao mochung' ne tiegruok mamalo Beatrice Nyangala owacho ni sirikal oketo maino mare chiwo chudo kod lwasi makare ne jotije mag kuonde tiegruok mamalo. Nyangala nomedo ni mbalariany chiwo jolony mathoth matayo dongruok ma pachoka kendo ngima margi nyaka rang malong'o. Nyangala ne loso chieng' tich ang'wen e kinde mane otele nyasi mar 9 masidho jopuonjre mbalariany ma Embu ka koro kwayo jotije mbalariany manie ng'anyo mondo ket dwaro ma jopuonjre kod piny Kenya mbele kendo giyie giber gi sirikal e twak makare. That can allow them to dispense their services in a comfortable working environment, because our universities play a very critical role of developing the manpower that we require to achieve our development aspirations. It is on the basis of this that I urge the teaching and non-teaching staff of all our public universities to agree to return to the negotiating table and discuss with us the most practical and reasonable way of resolving the prevailing standoff. But let me also emphasize that all is not doom and gloom. The government and the two trade unions, UASU and KUSU, have reached agreements on a number of issues.